walos sirkal mabiro. Omiyo wasechako bedo mokwongo kwabedo beda wadwaro ni mondo mi wajiw kata watiek lek kata ideologies ma Baba Raila Amolo Odinga ne nigo mar jiwo gimiluongo ni counties, chike otigi chike e Kenya ka, sirkal moriwo ji te, sirkal maonge mibadhi. Bende wadwaro ni jogo manoseinyore kamanyo demokrasia mondo mi sirkal bo ochulgi kowuok kuom jok miluongo ni established institution kaka Kenya Human Rights Commission mondo giyud gimbe ratichgi. Omiyo ne wabedo nyoro kwa kao be stock kwa parogo bende ni to nyaka baba koro nyoni ndi ang'o madhi mbele. Kada en joluo to ne wawacho ni wadwa dok e liel. Mondo koro kao stock mag gik mosetimore. To ni wawinjore ni en MPs manyoni kanyo nyogin 35 moa e kabinde mopogore opogore. To nikech en bura manyo luongo garaka kuom joma nyo luongi 34 nyo kwa rusa kech nyo ok gichope sama owinjore. To nyo okorore bende ni Central Committee mar party bende romo Kilifi. To paro manyo wange magimbe kare gidhi gibedo ma wambe kane wan kanyo wasiro ni koro nyaka wachak ng'iyo kech yiero manyien odong' mana higa achiel gi dweche moko. Koro nyaka wachak ng'iyo ni to wadhi e nade. Wadwa ikore chon mondo mi kochopo to wang' yudwa kwa ikore. Mheshimiwa, pi machungwa ni depo ni okech ne jok moko e ODM kanyo kamunti nyoro loso mager ka orango agin jotelo mamoko manoko chope romo mane timore Vipingo Kilifi. Ada wacho ni ODM ena movement to kendo ena movement mar Democrats. Ng'ato nigi haki mar wuoyo kendo mar timo gik moko mak mana ni ODM nigi chike to gi structures ma ng'ato nyalo chiwo go pache. Koro ng'ato ka wuoyo kaka en to yiene wacha gimoparo. To ng'ato ka wuoyo kaka jatend chama to kokowinjore gi gima chama dwaro to en gi yo monego lu. Ada wacho ni machunga kokamit nikech kata joma go kokogi ok dwa wuok. Giwacho mani wadwa nolosi wategi chama gima kech ok tegi. To jok manie dani jok manie bende wuogi. Ni jo ere ng'ama dwa wuok. Miwacho ka nyoro ni nitiere e twak gi jofwambo kama ne jaod bura ma Homa Bay Town Kaluma oloso kanyo to okono kanyo jagoro maduong' mar duond bura mar ODM. Kaluma nyok wuok kaka chama, Kaluma nyok wuoyo kaka MP ma Homa Bay Town. Kendo jakanyo mar chama mar ODM. En jachama mar ODM to en gi haki mar wuoyo kaka jachama to kowuok kaka chama. Koro gima nyo wacho no mano mare en gi haki ya kech samoro bende jagoro be samoro timo marach. To bato okadwar kondeme biko chakia gimomiyo nyo leo samoro nyo tuo, samoro kichena leader e Senate samonyo gin gi leadership commitment moro warito reaction ne kuom gik ma no wachi. Mar ariyo onge vacuum e party. Sama secretary onge, jalup secretary nitiere timo tije ma secretary onego timre nade, onego tim. Koro chama to pod en imara, en mana ni Cleopa wawinjre. Yien maduong' kogore piny to winyo cha pie mang'eny. Nyaka ji kuong gikere kapod gimanyo to koro wapiyo kanye makama nyicho wachame matunda ni onge. Koro wanto Nyasaye okonyowa of all the parties kiseng'iyo history mar parties ka the founders kata the pillar margi otho ng'eny gi kethorega. To wan gi hawi ni Raila nyo nindo to piyo Central Committee no make a wise decision moketo Oburu Odinga ma bene chief advisor mar Raila kaka party leader wa. Koro miyo o contain kata joma ne nigi geno mar ringo ketho party koro gini obwogogi. Koro ji pod parore to gitimo nang'o. Otherwise anaparo ni party strong. Kanya neno joma nyo biro kechok bura manyo wan go Kareno ken bura manyo luongo gi senior people in the party. Nene na MPs mane paro ni koro ka gini temore watim nang'o. Koro ji nyo luongore luonga. To nya neno ka jo Masai nitie, jo Turkana nitie, jo Coast nitie, Waloya nitie, jo Kisii nitie, jo Nairobi nitie. Mano no nyisa ni chama pod ang'owa imara. Political parties and then election is about interest. Koro nitiere individual ma samoro ka gineno current situation, samoro gineno ka gik mane ground ok compatible kodgi, koro gimbo yiene gichako manyo way forward. Mana kaka wan 2022 ne wadhi gi Wiper, ne wadhi gi KANU, ne wadhi gi chama mamoko. To sani neno ka chama go be gimbe gichart their own path kaka gidhi e 2027 election. Individuals bende sama koro wachope ni be chako chart their own path
kaka odwaro re-election kata odwaro go kom machielo. So gik matimore are very normal e political scene ma kik bug jien mani jomoko odwa dhi ahead ahinya. Oganda mag jo ODM pod ywago baba. Onge ng'ama ne gino ni baba nyalo tho. Ing'in ng'at moro motuore ma ji ong'eyo ma ji koro wacho ni koro sando kata Nyasaye ome, psychologically ji nyalo ikore ni onyalo tho. To ne pod wan gi geno kech piny owacho ni 2027 to koro baba dhi ma kata okotimre nade kata ok campaign. Koro tho ne cha ohinyo ji mang'eny ma kata an Peter Masara ok watch TV, pok asomo, ok ane radio, ok awinj radio, ok asom gazet nikech bang'e no to osiepna mimo be ochako tho. Koro gigi osebedo malich man pod aura wan to piny ni oa kanye to dhi kanye. To jomoko to osechako serekea. Gin gichikore kata mana family mar Raila Amolo Odinga. Adiera jaduong' no nyore kothoka. Mama Ida pod ne ywak oling. Jomoko bire kech gima koro Raila owego jo Kenya, especially followers ge en chama mar ODM. Kikethe to neno chune ni nyaka owuog oko. An nawacho ne jowa man gi aspiration mar yudo kombe mamoko. Ka adiera ni kale through school mar Raila, school of politics mar leadership mar Raila, onego wateg chama, to mar ariyo onego wawach weche makonyo japiny. Raila was always ne chung' kar jopiny. Nodwaro ni mondo ji te nyaka joma wanyonge oyud haki. Koro onego watim leadership wa, onego chop gik mauno mane Raila nego mondo mi joge moweyo kik dong' kie ahinya. Ginene kare nitiere student moko ma Raila oweyo ma pod nyalo konyogi. Erokamano.